Kawadhi nyime ni duol makedo gi midhiero mag tuoche adek madongo miluongo ni the National Syndemic Diseases Control Council owacho ni gibiro tiyo kamoro achiel gi joma ochiwore ne konyo gwenge kamoting'o ruodhi, jolup ruodhi kod jokanyo mamoko e chenro margi mar puonjo oganda ewi midhiero adek madongo magin landruok mag kute mag ayaki e kind rowere, iye ma oyue kod lwenje mag kit chwech. Koloso e kaunti ma Machakos, jatelo mar NSDCC bade ma Machakos owacho ni giikore mar tiyo kamoro achiel gi jochiw thieth e kidienje mapiny kaka CHBs kaluwore ni en gima lit. Sani nyithindo manitiere e kind higni 10 nyaka 19 yudo kute mag ayaki juma ka juma. Omedo ni iye ma ohiu bende sani omedore e kind rowere kowacho ni nyaka nyithindo moko ma jo higni 12 sani weyo skul kendo dhi e genga paya mar tiyo tij opamo. Jatend doho ma Machakos Mary Otindo bende ne ogolo ywak kaluwore kod buche mathoth moyudo motenore kod weche mag nyithindo moroch nyithindi e ratichgi. From approximately 2,466 in the year 2013 to 21,457 in the year 2022. This is unacceptable. These figures demand our urgent attention and action. Nyinyi ndio mnasukuma ati machifu na polisi wamalize kesi, lakini ni commitment na ni njia ya serikali ya kusema kwamba kesi zote ziende mbele na hao watu wenye hiyo tabia waaibishwe. Twende tufikirie, kwa sababu si kitu rahisi. Lazima tushikane viongozi wote au wasichana warudi shule wakimaliza kuzaa, kwa sababu kuzaa sio vibaya, ni bahati imepitana tu, ni mambo yamepitana tu namna hii. Nikikuwa pale kotini kuna kesi mingi sana ya watoto ambao wamedhulumiwa. Na hizo ni kidogo sana ambazo zinafika hapo. Vile mmeelezwa kwamba mnajaribu wakati mwingi kusuluhisha hizo kesi kule nje. Na ile inafika kotini ni ile imesukumwa sana na sio na mzazi. Ni wakati mwingi unapata ofisa wa watoto, mwalimu ndio analeta hiyo koti ifike police station ndio ifike kotini. Wakati na mtoto analetwa kotini unapata kwamba ushahidi umepotea. Kwa hivyo kesi nayo pia itapotea. Kwa hivyo ni jukumu letu kupigana na hizi vita.